Kweth maketo sirikal tesre osingo mar medo riwore motegno e dwaro margi mar golo jatend piny William Ruto e telo ka giseyo Ruto kuom tiyo kata kuom miyo uchumi ma pachoka obed marach, gino ma giwacho ni dwaro kweth maketo sirikal tesre obed motegno kendo maonge luoro. Ka giloso Kwanza e kinde finals mag tuke ma obagi gi gavana ma Trans Nzoia, jotelogo owacho ni keto sirikal tesre nitiere e pen chike ma pachoka. Giwito oko weche maliekore ni gisoko kata gisiko ka gisoko jatend piny owuon ka giwacho ni gino ma gitimo en kwero chike maricho kod telo marach ka giwacho ni mano ema nyalo tego demokrasia e pachoka. Bende gimedo ni gibiro medo chung' motegno motelo ne yiero mar higa manyien kama gisingo mar yango jal mabiro fwadho bandera margi e higani. Kama tunataka tutoe hii Kenya Kwanza kwa uongozi, we must remain united kama United Opposition. Hatutaki mgawanyiko, we must remain united, tutembelee pamoja. We in the opposition are going to die together or we will hang separately. Hiyo ndio message Mheshimiwa Matiang'i ameniambia. Tukisema iko matatizo Kenya is not because we hate Ruto. We just hate the way he's running government. And all of us belong to this country by right. Hakuna mwingine anatakana kupimia mwingine hewa katika taifa la Kenya. This one I tell them until my last breath. Sitaomba mtu ruhusa kuwa katika taifa la Kenya, na sitaomba mtu ruhusa kuongea maswala ambayo yanahusu watu wetu. Walitudanganya. Saa hizi rais amekuja hapa, mambo ya capitation ilikuwa 22,000 watoto wa secondary school. Hawapeani capitation. Imekuwa ni jukumu la governor, asipopeana basari watoto hawasomi. Sasa leo hii hiyo capitation ambayo hawapeani wamepunguza mpaka shilingi 16,000. Sasa mtoto akifungua shule, wale ambao mnakula chapati saa hii mjue. Mtoto kama kwa day school unaenda kulipa fees. Wachana ile ya ugali mnalipanga ya lunch. Utalipa ile ya lunch hiyo na utalipa school fees.